Nyakwara Mugiajwang dakika ina par kod abiriyo to sachiel marokinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang wadwa twak otudore kod puonje e wi ng'ol mar winjo kaluwore ni jumani piny Kenya kata piny ngima osebedo ka hingo juma mano mar puonjo jopiny e wi ng'ol mar winjo. Mano momiyo okinyi makawuono abedo jahawi kendo antiere kae kod welo ariyo e studio marwa mar mondo mi wapor wach kotudore kod achiel ariyo adek ma jopiny owinjo bed ni ng'eyo ahinya nyako tudore kod wechego mago mag ng'ol mar winjo giber mano mar puonjruok mano loko wach kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni sign language mar mondo mi e kinde ma watwak kod jogo ma nitiere kod ng'ol mar winjo to gin bende gintiere kama kare mar neno ni wawinjore e yo makare. Bed thuolo mar chwalonwa pachi penjo ote moro amora kokalo nambwa mar ote machuok 28600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri kode e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _ Yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio kinyi makawuono antiere kae koda Walter Asewe ma en jalok wach kata sign language interpreter. Oyawre Walter ichiw nade kendo machiegni network. Kamana yenya. Amor kuom biro ka kuom rwaka. Aikran wach matut kuom odiochieng' makawuono. Machiegni network okinyi makawuono. Wendo machielo antiere kae kod Josephine Lumumba jakedne ratich joma ong'ol. Oyawre Josephine ichiw nade kendo machiegni network. Oyawre ahinya. Erokamano kuom miya thuoloni. Machiegni. Adona chako di Josephine wang'eyo ne jumane osebedo ka wahingo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni International Deaf Awareness Week. Ang'o momiyo ikawo thuolo mar chiwo juma achiel mano mar chiwo puonj e wi ng'ol mar winjo Josephine? Yes. Koro thuolo mar Deaf Awareness Week kanwa chako ma thuolo mar miyo weche mag deaf community owinjre e yo makare gi kuonde kumora mora. Koro tinde noken kata Deaf Awareness Week kende to watime the whole month of September mano Deaf Awareness Month. Ma mondo wami teko kuom weche ma joma deaf tim kale weche magi kale wami teko kendo wamed keto awareness mondo gibed gi opportunity makare kaka joma moko. E kinde modhi mbele kod twak maro bende wabedo ka wapenjore ne to gin weche mage ma jogo ma ok winj kata nitiere kod ng'ol mar winjo kale gin pek mage kata challenges mage magi kale. Adwa rwaki e twak Walter Sewe ka rwaki e twak in kaka sign language interpreter kata jalok wacha. Nyalo bedo ni Deaf Awareness Month nitiere kod thon wach kata dhim to nen mane mar neno ni jopiny duto obedo kod ng'eyo kata oyudo puonj makare kotudore kod ng'ol mar winjo. Ndalo ma koro wa celebrate duene ng'enyne wajahingo kwa wa celebrate pile ka pile to theme ma higa ni mondo wa jiwre kanyakla wapuonjre kwa wacho ni ok wanyal timo gimoro mok wa include sign language interpreter nikech dhok ni ochuno omiyo ni nyaka koro jogo ma ok winji nyaka wa include gi every corner of the sector ma ka watimo kamano to miyo mijingo ne jogo ma nigi chandruok mar winjo makata kwadhi e koro gwenge kata osuptande moramora wa make sure ni jogi duto gin gi access mar communication nikech sama wuoyo kodgi watemo obedo kaka ngas margi mar chiwo wach mondo giwinj kaka sani wawuoyo sani ni onego be nitie kata sign language interpreter ma onego be ni koro kaka giwinjo to ang' madhi mbele sani nikech gin giwegi mae dhoge ma ko ng'ado wuoyo ochalo gima ng'ado lwetgi to ochuno nyaka koro kaka wawuoyo kodgi ka gidongo kaka nyathi dongo ka wuok kuom min to nitie wach michaki imiyogi ma sama gibiro ka gidongo ka gibedo joma dongo wa make sure ni ng'ato ka ng'ato oyudo wach ma sama theme ni wacho ni ok wanyal bedo mangima maonge ng'o maonge wuoyo gi lwedo
kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wanyalo wacho ni Josephine gin ang'o ma ok gin adiera ma wan kaka jo Kenya kata joma moko thoro bedo godo kata gin paro mage ma ok gin adiera ma ji thoro bedo godo ahinya to ne jogo mantiere kod ng'ol ma ok winj gino miluongo kanyo kod dho ngere ni misconception mago gigo ma ok gin adiera ahinya to ne jogo ma onge kod nyalo mar winjo kaachiel kod bedo kod ng'eyo e wi loko wach kata sign language. So wasebedo ka ji nigi misconception mar weche mag ng'ol kiwe deaf peke kende nyaka ng'ol machielo ni giketo ng'ol ka gima en gima biro gi uchawi. Koro juok yes. So koro weche mag ng'ol watimo advocacy sana mondo puonjgi ere kaka ng'ol nyalo biro. Ng'ol nyalo biro ne ng'ata. Ng'ol be biro gi weche mopogore opogore. Koro inyalo yudo samoro mama samodhi nyuol to obedo gi a prolonged labor kelo ng'ol. Nyathi nyalo wuok ka nigi ng'ol ma. Samoro be inyalo yudo ka nyathi inyalo nyuol e yo maber to kodongo to kapod otin to obedo gi tuo kaka meningitis nyalo kelo ng'ol mar koso winjo. Koro ng'ol ok en gima ikelo gi juok but ng'ol en gima nyalo biro ne ng'ata. Yes. Korka kori Walter Sewe moko kuom gigo ma jomoko paro to gin adiera ahinya obed ng'ol mano mar winjo kata ng'ol moro amora kaachiel kod wechego mago mag puonjruok loso gi lwedo kata sign language. Koro e anyuola iyudo ka samoro iyudo ka ingi nyathi man gi ng'ol kata ng'ama ok winji. Koro gibo chako wacho nonro mari kaka nowuok e anyuola mari. Kata iwacho ni dau gi dau en kama. Tang'eni thothne joma mine miseya. Isegi mang'eny. Nikech ka samoro ng'ama mama pek. Samoro nyuolo nyathi. Kose nyuolo nyathi ndo wacho ni kuong'ni ok noa kawa koro. To kata samoro gini en misconception ni yod ka jonyuol ok accept nikech nikech otemo golo gimiluongo notion mar ni en cast to it's not a cast en a condition moro ma konyuoli samoro en wach osuptal. Koro ing'eni jomoko bo ka mane anyuola ni emomiyo sani nyaka sani gigi lui. Koro ka gigi lui kamano koro ing'eni bedo gi paro mang'eny to gi dangni mag paro. Koro iwacho ni samoro ni akodi ka anyuola kata samoro kwaru gi kwaru notimo gima kama omiyo gini luou kata kwaru ne en ayuoga omiyo gini timre kama. Koro misconception gi bedo mang'eny omiyo koro iyudo ka ng'ama mama kata ng'ama janyuol kata ng'ama nyathi bedo gi dangni mar paro kong'e ni an okuong'a kuong' nowuok e anyuolana kata kuong' nowuok kama kata kwaro nonego ng'ama kama kata minwa noringo kama to notimo dhoch makama. Koro gigi te miyo samoro ibedo gi paro mang'eny. Koro ochalo ka gima en cultural issues. Koro nowadays watemo mondo wanyisgi ni gini is just a normal thing. Nyathi konyuol ipuonje sign language itere school ok ikete oko. Bang'e koro mos iyudo ka ng'eny setup mag anyuola ok ong'e kata mino wach gi nyithindogi. Janyuol owuon onyuolo nyathini en owuon ok kata sign language. Koro idhier nono ni kara nyathini obro proceed nang'o. Iyudo ka nyithindo moko manomol gino migi first priority molo nyathi mang' itero gi e school itimo ne gi gik moko tomoro ni to shopping kind shopping itimo ne kind school upkeep imiye nyathi man gi ng'ol ni en ong'ise ga ni in pod obwongo ni pod numu obwongo ni pod numu ok nang'o misunderstanding ma nyathini mondo tere kata special school kata mar assessment mondo ng'e ni ability ma nyathini nyatere kanye. Koro nyaka sani omiyo ka sani tinde owuok oko mondo serikal ong'e madier ni jok manigi ng'ol moro amora mar winjo nyaka waket jogo man gi sign language. To ka sign language onge wachak puonjo sign language kanie school from primary ECD level nyaka malo. Mano bende makela e penjo machielo Josephine. Ang'eni penjo ni Walter in bende bobedo ka iduokonwa. Adiera wang'eyo ni kuonde mathoth e Kenya kae wanyalo wacho ni society marwa kata anyuola marwa bende nitiere inclusion mano mar jogo manitiere kod ng'ol mar winjo. Ka wang'iyo kata sector mano mar somo, ka wang'iyo sector no mano mar thieth, ka
wang'iyo kata sectors mamoko beda sector no mano mar kata kuondego mago mag manyo tije bende wantiere kod inclusion mago mag the deaf tango mowinjo bed ni watimo mar mondo mi ji duto bed included kik bed ni jomoko bedo kod opportunities lakini ng'ato manitere kod ng'ol mar winjo en to koro dong chien kaluwore ni seche moko onge kata ng'ama nyalo konye mar mondo mi ong'e gima dhi mbele. Mokwongo daher wacho ni ndalogi wasetimo advocacy mang'eny mwaseneno a little progress kwachako gi korka somo. Sani kwanza wanyalo wacho ni serikal noseketo sign language as the third language, national language of Kenya. Mano okang' mano otimore maber. Kendo yudo ka sani serikal introduce somo mar sign language e skunde mag primary ma ipuonjo gi the basic sign languages. Ipuonjo punya nyithindo te mago mantiere kod ng'ol kata maonge kod ng'ol. Yes. Because what am I embrace this is as a language. Ma enondamo ma wanyalo wacho ni osetimore maber kuom atua ma serikal osekao. Lakini pod wan chien matin kuom weche mag thieth. Iyudo ka ng'ama nigi ng'ol mar deaf person kochopo e osiptal pod en gi shida mar loso kech iyudo ka ng'ama nyalo konye e communication onge gi daktari. Koro iyudo ka thieth onyalo oyudo thieth samoro ko consent maber samoro ko ji express maber kaka owinjo. Koro kuom thieth pod wan chien kech onge kony mantie kanyo ma ready for communication kuom jok ma tiyo gi sign language. Kendo kwang'iyo opportunities mantie kaka employment, ntie employers mang'eny ma pod ng'iyo ni ere kaka nyalo miyo rawera ni opportunity mar tich kato loso kode nyalo bedo matek. Lakini mage gi weche ma watemo timo advocacy gi awareness mondo wanyisgi ni oken gima rach kiketo kuom inclusion kech jogi gin jok manyalo tiyo kaka jomoko. Gima ok ginyal en mana winjo maybe giloso but gimoro amora ginyalo timo kaka rowere moko. Yes. In korka kori asewe wechego mago mag inclusion osebedo machalo nade. Tang'eni ok en kata wechego mago at least wacho ni e sector mano mar somo osetem mar mondo mi one ni nyithindo ochak puonja sign language ka gitina. Ero Josephine wacho ni kata ute thieth wechego mago mag manyo tich yudo ka jogo mantiere kod ng'ol mar winjo moko kuomgi iweyo oko kaluwore kod akena wach ni language barrier koso bedo kod proper communication kod gi kalens chemo kata kidhi interview in ng'ama nitiere kod ng'ol mar winjo but onge sign language interpreter okinyal communicate yo maka twantiere kod sectors mamoko kata mano mar obila nikech thothne wawinjo ga kata cases mang'eny ahinya nyato mago mag nyithindo matindo mantiere kod ng'ol mar winjo oroch jaratiro mare kodhi tesendo obila kacha onge kaka konye nikech onge sign language interpreter. Ere kaka mago inyalo tieki ahinya nyato gi sani? Gisani dawachi ni serikal osetemo kaka nyalo ma gimoro amora osebedo implemented ma percentage mar osebedo approved in the government constitution ma ing'ini sani sign language is the third language in Kenya. To ng'eny yudo ka ji wach man we only have two language in Kenya. We give illegal there's another language. Inclusion ni pod ni chien. Ka ng'iyo matut yudo ka ng'eny joma nigi ng'ol mar winjo ka gidhi school somo to kech advocacy to stack mar somo mar to sepetemre maber lakini kochopo ka sama imanyo tich jogi bedo winjo matek nikech samoro adhi manyo tich pepa ne onde indika ondike CV mare to wacho ni en deaf kose de konia ni ng'ama ok winji to already koluonge ikuongi penje ni in gi interpreter mamari to ing'eni kamoro adhi bedo employed ni joko ng'e maber ni ma deaf mada biro interview to bang' interview to ing'eni interpreter osedhi odong' gi joge barrier communication chako bet ka to niang' ni supervisor marang' wacho na di ng'ani wiye tek to end up ni riembe tich nikech language barrier. To iyudo ka sector moko kaka hospital sani pod wan chien. Ng'enyne yudo ka jok manigi ng'ol mar winjo ka gidhi hospital ok yud proper communication. Sign language ok oketnegi
iyudo ka gi advocate to gibo nyiso gi ni employ for us iwacho ni sign language are very expensive. It's not expensive and expensive nango nikech obede is part of the communication. To kapo ni very expensive, why don't you train these people to be acquire sign language knowledge? Iyudo ka ng'eny ko ter gi training to ka giduogo e sector mar thieth to wigi wil gi sign language. Wigi wil gi onego bed ni adhi somo gini onego bed nakonyo deaf client. Kwa sama client ma deaf obiro hospital yudo ka bedo matek sana. Yudo ka source the interpreter mondo bi to most interpreter gi chuok mondo yode gi sano bedo matek. So yudo ka kata ka ratrich gi irocho ka yudo ka orocho ratrich ko dhi ka police ka report police kata kar obi ka change kata ng'ama ruwake mang'ise ni idwa na konyi nang police biro ng'iya to gene ni the man interpreter kar mondo gin giwegi gimany ni interpreter mondo konyi kata gindik interpreter mantiere to sendo bila kanyo instead bila kanyo o gidwa koro bedo matek ne jok man gi ng'ol mar winjo mondo yud access to justice. Court saniero temo maber lakini most court yudo ka delay nikech interpreter yudo koket ka kinyo bedo posted somewhere ka court ni dong maonge interpreter. The police sector be sani yudo ka kata kidwa employ gi sani kisebedo enroll to NYS. Ko ibedo NYS to kidhi police sector to kibedo employ. Chik to wacho maber ni ng'ata nigi ratiro matima ma yudo tich. To kapo ni en barrier mar communication and train jogi mondo yud pure communication mondo jogo winjini we feel included in the community. Even the community bende yudo ka bende tie challenge bende samodhi e duka jaduka biro ng'iye endo penyi nango endo sema ni koro jaduka penyi ni ang'o misema to koro giwuoro to nango ma en sema nyaka nene to ng'ato nyawuoyo they are learned. O kaka diere machon cha mane ikwanya to gidhi to ing'iso ni somo sani nyithindo be somo chon cha nitie TVET porque de TVET to in jakwath to in ng'ama iluongi nyinge magalagala lakini nowadays they are educated. Koro shida ni employability ma pod tie shida. Koro constitution oseketo maber ni joge nigi ratiro mar yudo tich to gin gi ratiro mar bedo gi sign language interpreter. Kaka sani wawuoyo sani TV masani ni onego bende sani gin bro sign language interpreter. Gibet dala kacha gi watch. Gini giwacho ni okay TV ni anene to kada interpreter onge. Koro we are switch off. Koro end up notimo gik moko wacho ni onge gima gino konyago. Onge communication madhi yudo. Koro magi challenge masani pod itie. Inclusion pod watemo lakini pod itie chien. Implementation ma pod okete en paper lakini action ema onge. Kete time makoro pod odong. Yes. Josephine kinde mane ichako ni wacho ni nitiere challenges mathoth. Ke kwa semulo moko ka nitiere moko mapokwa mulo be ni nyalo medo moko kuom achiedh nade kata challenges ma jogo manitiere kod ng'ol mar winjo kale gi sane to ere kaka inyalo tiek challenges makamago. Challenge mokwongo ne en mar inclusion no. Inclusion pokwa kaka Kenya ama kuonde mamoko yudo ka pokwa embrace the inclusion part mag jok ma ong'ol gi yore gi ng'ol mora mora. Koro wach inclusion no pod en challenge sana mantie. Number 2 wan gi accessibility. Joma nigi ng'ol especially nigi ng'ol mor winjo yudo ka pod gin gi shida mar accessibility mar kata ka yore somo yudo ka kodhie ntie very few of the schools kata TVETs kata colleges manyalo accommodate gi. Koro yudo ka ntie accessibility challenges ma pod gin go duand gi ok winjre to watemo sana mondo wabed gi wa embrace jok machal kamagi mondo duondgi ang'eni gionge duol kaka wan gi duol lakini gin gi duol through giwuoyo gi through sign language mondo sign language obed recognized of more value like other languages. Yes. Atunya kasani wanyalo wacho ni sign language ose konyo eyo machalo nade ina kaka achiel kuom jogo ma loko wach kata sign language mantiere godo. Ere kaka sign language ose konyo sani mar neno ni jogo mantiere kod ng'ol mar winjo kod jogo ma nitiere sawa obedo equal gibedo kod equal rights ahinya nyati pacho kae gi sani.
sign language ni osekonyo gi ahinya matut nikech sani ging'eyo gik matut matimre Kenya. Nikech koro sani bare moro mane wacho ni ng'ane rit monde. Sani ginya wuoyo ka ging'e ni gin gi teko, ka ging'e ni information margi nya chopo kama dwarore. Koro bare moro mane nitie kanyo. Koro wabedo kaka ngas margi mar tero wach. Koro gin ka giwuoyo, wan tijo en tero wach ne jok ma dwano winji kata jogo ma winjo bende time nade duogo koni winjo gi. Koro sani sign language osemiyo koro ji oseng'e ni adiere jogi gi bende nya wacho gimoro ma winjre matut. Koro kata in bende iyudo ka ji mang'eny sani osechako embrace somo sign language mondo koro giyudo we are part of the community. Diere ko iyudo ka ng'ato kata ka sign language wacho ipado lwang'ni koso pado sume ng'ani tema wiringo neko. Koro perception ja koro sani wuok koro ka gibiro giwacho ni adiere kara gini be gine mit. Kasa miwuoyo gi sign language iyudo ka ibedo relief, ok iti gi muya mang'eny, koko mang'eny cha bende onge. Ipono iwacho man abede kamoro inya tiyo kata gi lweti kiwacho ni ahol gi wuoyo atiyo gi lweta koro an adhi dala. To kasa wacho ni adhi dala to mana atika tika wach. Koro miyo tich mayot, communication barrier cha koro sani onge. Ema dong' mana nyirre matin to wakliae. Ema ni koro pod ji poko accept ni adiere wane inclusivity mar community mar jok man gi ng'ol mar winjo. Koro sani watemo puonjogi mondo ging'e ni lweta ni kabano kamae ok nyis ni ok anya wuoyo, lweta ni nya wuoyo. Atunya kasani wanyalo wacho ni lony manyasani kata technology Josephine. Ere kaka technology kaachiel kod osekonyo ahinya to jogo mantiere kod ng'ol mano mar winjo bed gik mopogore opogore ma wantiere godo sani. Wacho ni lony manyasani bende konyo eneno ni ji obedo maromre kata oneno ni ngima mag jogo mantiere kod ng'ol bende obedo kod lokruok moro. Yore technology wan gi gik ma joma ong'ol ka joma ong'ol mar winjo tiyogo kaka waluongo gi ni hearing aid. En assistive device ma konyogi kuom ng'ama nigi hard of hearing nyalo tiyogo kuom winjo sauti matin. Koro magi weche ma technology osekonyowa gi AI ma osebiro ma iyudo ka nitie jomo opogore sani gitimo gi develop apps manyalo konyo jogi especially joma ong'ol e yore mar winjo tiyo gi app ma nyalo konyo communication gi ng'ama for example ka gidhi e yore thieth. Koro technology osebedo ka konyo and pod ang'eni nitie ubunifu matimore mang'eny ma to imulo kanyo weche mag hearing aid. Jomoko jathoro wacho ni gigo gin bei maggi kata nengo margi ni malo ahinya ma nyalo bedo ni nitiere janyuol ma yuto ne ni piny to nitiere kod nyathi ma ok winj wach ma ok ginyal affordability margi chalo nade? Ang'eni nitie hearing aid ok ji te manyalo afford, but wan kaka joma tiyo gi migao iyudo ka nitie migape ma be chiwo kony kaka mag hearing aids kuom jonyuol mok nyal. Koro affordability mar hearing aid ang'eni ok en kuom ji te manyalo yude, lakini migape mok mag sirikal osegabedo ka konyo e yore abilago. Asewe pachi kotudore kod technology. Yes, an gi pacha kod technology osebedo ka konyo ahinya nikech ji mang'eny biro gi nono mopogore opogore to AI ni bedo osekonyo. Iyudo ka jomoko osebiro gi app kaka nyamin osetemo lere kanyo matut. En gima konyo sani nikech koro kata kidhi kama bor tiyudo ka ng'ato Kenya yude machiegni to app ni biro konyi mayot, lakini kuom accessing be pod obedo challenge nikech network iyudo ka ng'at ma onge uwezo mar buy bundle bedo matek nikech gin app no nyaka iti gi pesa mang'eny mondo access ng'ane. To koro ka devices motiyo gi kaka iyudo ka abe atiyo kode nikech hearing aid nitie mopogore opogore to they are very expensive. Ne janyuol mok nya afford ni ang' noweyo nyathine kamano donga kamano ka onge migao manya konye. Kechan mara na yudo gi migao mokonya ma sani anya wuoyo kodi ma winji maber
lakini chien yudo ka gigi kane onge kata wuoyo ne bedo matek kuma. Koro device gi dobiro mo improve my voice. Koro miyo koro anya wuoyo gi mijingo ka ng'eni anya winji maber. Nikech koro bechi kito ni malo ma wada kwa serikal kanya keto gi mondo wave gi mondo ng'ama janyuol maonge gocha nyabedo access to these things. Yes. Asoma nemo kukumo tano ka janino amoro kai akuku otieno Martin Lichohinga Migori County. Ng'isaka ni Joyce Penyna Josephine Neto achiel en kaka jakene ratiro mar joma ong'ol sana mago ma ok winja. Osetimango mondo jogo ma ok winj obed well represented in all public institutions. Mar ariyo be en adiera ni jopuonj mag loko wach thin momiyo ok nyal ketgi e all hospitals, government, county government offices, all public gathering. Mano penjo mopenji kanyo kapok asomo penjo mopenja Sewe Josephine. Mokwongo daer duoko penjo mokwongo an kaka ja advocate mar jo deaf asebet katiyo gi deaf especially sana tiyo gi the youths asebet katiyo kodgi e higni koro mar 3 tich kodgi atiyo gi migawo mabe konyo joma onge konyo mag winjogi iluongo migawo Deaf Empowerment Kenya ma watimo empowerment wasetimo yore mag empowerment to these youths different empowerment mar wasetimo negi be advocacy nyaka kuom weche mag employment kech yudo ka enye wan gira ne policy mawacho ni onego bedni wayudo 5% mag jomong'ol kuom weche mag employment to sebedo ga piny. Koro an kaka ng'ama nigi duol asebedo ka voice ne jogi mondo giyud opportunities mang'eny mag employment. So far nyalo wacho ni wasebedo gi changes nikech kiyudo ka companies kaka Coca-Cola gi mamoko ose embrace mi opportunity joma ong'ol sana ng'ol mar winjo through our advocacy mwasetimo all this through kendo wasebedo gi empowerment mar jogi jo rowere gi ma danga wach ni mang'eny kuom gi sani timo ohala gi wasemiyo gi kendo gi skills. Yes, so mage gik mwasetimo to pod watimo mbele. An gi passion sana being nasebedo kodgi maseng'eyo challenges magi go through aseng'eyo kabisa kaka yore mwanyalo konyogi to any opportunity ma ayudo nyaka a voice weche mag disability. Yes. Ato bende openjo kanyo ni be en adier ni jopuonj mag loko wach tena momiyo ok nyal ketgi e all hospitals, county government offices gi public gatherings. Ok dawach ni gitin sani wan gi skunde ma puonjo sign language ma awach ni joma sani ose puonjre e weche mag sign language tinde iyudo ka nitie numbers but koro kuma nitie challenge ni jogi kiyudo ka kuonde kaka health mondo gi accommodate sign language nitie extra resources mag chudo. Koro mage maji pod avoid ok gidwa kelo such kind of expenses which pok gi embrace that inclusion pok gineno kaka it is very important mondo ibed gi ka sign language interpreter but kaka dawach sani sign language interpreters ose tinde somo ose the gise somo joma ng'eny ose somo sign language ma awachni it's a good number including Walter Seweka osebedo kwa tiyo kode yore mag sign language as an sign language interpreter. Embedo wache kaka aya penjo mar kukotieno beno ngisani to penj na jalok wach Mr. Sewe mokwongo ni en ang'o ma otimo ne jonyuol monyuolo nyithindo ma ok winj wach nikech yudo ni nyathi osesomo
kendo onyalo loso gi jopuonj kod jopuonjre wetene, lakini jonyuolne to ok onyal losogo. Mar ariyo, Mr. Sewe, kinyisa ni to be nitiere skul mar loko wach along Kagundo Road in Nairobi kae, agombo somo dhokno seriously. Asewe. Loko wach kae, dwaga mana ka inyiso ka in gi passion. Ok inyal dhi ni some ni bora ni some. Inyalo some to deka matindo olan. Oruenyi. Nikech loka lwedo ni mina ka ri ba yamo to yude koni. Ok oyot. Nyaka ibed gi gimiluongo ni passion. Kisebedo gi passion ka koro ibo ng'e ni adier ang'e gima timo. To nyaka ibed ni embrace jogi. Nitie jok madhi time ni mar ohala. Ero gisome mondo ayudgo pesa. Lakini nitie ng'at masome ni mondo akonygo joge. Kaka an asome kana ng'iyo community mara, nayudo ka wan wang'eny gi chandruok mar winjo. Kana dhi e kanisa, tabedo e kanisa, taneno ka kanisa iyale, to jok man gi shida mar winjo ng'eny e kanisa. To koro kana bet kanyo to apenjo pastor, sama kosetieko apenjo pastor kata padri niya, to jok mineno bet kagi, giwinjo wach nang'o. Unero yalo, utieko misa, udhi dala. To joge ang'o ma giting'o mag tero dala. Jonyuol gi bende nitie ka okasa ni dhi e kanisa. Idhi e kanisa ang'o midhi winjo. Ugidhi chalo kidie kanisa. Chalo Lwanda mogere kanisa, ini Yesu bobiro kanyo. Ini wanji Lwanda bodong' mina gere go kanisa. To mane ken. Lakini koro yudo ka nyathi osomo. En bi gima jawinjo wacho kanyo ni watimo nang'o mondo wakony nyathini wuo gi jonyuol. Janyuol ong'e nyathini kodongo kodhi nyaka malo. Janyuol onego bed ni ng'e ni ng'eny ni watemo empower gi mondo gichak accept gi som language ni. Kata kotek manade. Isome, ing'eyo basic of it. Kisomo basic, tibiro ng'e mos. Nyathini nyaka ibed go close. Sama bet kode close, to puonji kata be inyise ni ndek na piny to otimo ni sign. To puonji apuonja mos. To kapo ni ok inyal bedo kamano, to tie skunde ma itero gi ga schools ki invite ga jonyuol ma ibiro train gi e school. Pero ka jonyuol gi ng'eny mago school joma nitiere nyithindo manigi ng'ol mar winjo. Schools gi bentie timo ga training gi jonyuol. Iluongo gi ga every end of the ka nyithindo loro tiluongo gi. Koro gitimo training for 1 week. Ng'eny gitimo ga. Tiyudo ka samoro janyuol osetime to kako dok to owacho ni is evaporate. Koro penye o evaporate nango this timoni every month. Yuro ka moko onge passion no. To ngise na ditch. Anga som bino side nyathino dio som. Jolok lwedo nitie. Bro temo nae. Bro lokone. Kata na wuone ane family margi man gi jok mane. Owadwa maluwo. Onyuolo nyathi ma nigi shida mar winjo. Koro yudo ka dine be na onge ka ok dino accept nyathini. Koro nyathini more family mar kong'e antiere. O baba gi sani ong'e luwo nikech na force nyaka wuo gi nyathini. Nyamini gi be nitie kanyo babe sani ma very powerful. Wuo kode marach. Mang'ise ni kata ka onge to ng'e kaka ikonyo nyathini. To yo Kagundo Road nitie schools. Kanya wacho gin CBD Kagundo Road to gionge. Ibira CBD na university ka. Gi offer sign language. Aya. Deck empowerment. Buruburu bende offer sign language. There are so many institutions ma offer sign language. The Kise bende gi offer sign language. The institution ma kanya mentions ni. Koro onya manyo kata onya Google anywhere. Oboyodoge. Yes. Wadongi dakika matin kende twatieko twak mar Okinyi Makono. Sewe kapod antiere kuomi. Iwacho ni deaf culture en gino ma wanyalo wacho ni kautiyo mana kod dhongere. En gino ma en unique. Yes. To bende en very rich. En ang'o ma nitiere deaf culture kacha. Ma jogo maseche moko onge e community. Mano mar deaf owinjo bed ni ng'eyo mar mondo migi appreciate the deaf culture. For deaf culture, language margi upogre gi marwa. Then wuoyo marge kata ka gindiko gik moko gi marge the opposite. Koro mano nyaka be ni ji ong'e. Kichiwo ranyisi. Kachiwo ranyisi ko wacho ni sama wacho ni ani
wach gi kisungu dholuo to koro ibo loke gi wach gi kisungu again signing bethoth ni sign mana gi kizungu so sign language ni anodonjo gi language te onge kama ok odonjgo bed mother tongue bed dhok mane bed ki India enodonjo go as long as ni understand language ni ko language mar gi ni samo wacho ni in English I'm going enobo wacho ni me go you get it ko in ko kinyalo lewa gini bo ni ngani ndika kisungu mane samo ndiko ni mabana mimi na understand nothing kata wacho ni me nothing me know nothing koro me know nothing tango koro mane culture margi then ng'eny gi ngiwo gi sign ma ok gidwa kata ng'ato yudo ka moko be somo lip reading onya beta kamano kata ko ngita pita to ng'enyedho gi ter to somo words mag dhogi te mumi koro mane culture margi koro menua embrace kaka gino kata somo to gisomo lakini language margi en opposite yes from culture danga wach ni from ji onego bedni nitie kaka irelate gi a deaf person nitie kaka ji samoro idaloso kode to ong'iyo kumoro machielo tidwane omiyi attention gima wakwero kaka jomoko wakwero ni kiki ibaye gi gimoro mondo ong'i kata nigoye mule e yo moro mowinjore mondo ong'i mondo ilos kode kiki baye kata jomoko nyalo baye gi kidi ng'ato baye gi gimoro mano in deaf culture is not allowed another thing in deaf culture kiloso gi ng'ama deaf nyaka imiye eye contact kech anyalo loso kodi kata ka an deaf to there is an interpreter kiki ng'i interpreter iloso koda an ming'iya koro miye jingo mar imiye attention kaka owinjore kendo in deaf culture kidaloso gi ng'ama deaf nyaka in a room nyaka bed ma well lit if you are in a room mantie ler maber kech gitiyo gi wenge gi kum neno kech giloso gi signs yes so these are some of the deaf culture ma maybe ji okong'eyo inyalo yudo kitimo gimoro to a deaf person kawe kaka offensive but labda in kaka ng'amoko ng'eyo itime in an offensive way moking'eyo how their culture kaka gi embrace how you can communicate to them kamera kanyo signing bintie ka signs mopogore koro wata mo puonjo ji ikuto sign moko penjo moro bo penj kae mana we asome mani ngisa ni thuolo marwa dikarumo je otieno ngisa kaino yaure uru mosna osiepa Josephine studio kanyo ka thuolo nitie to Walter nyalo puonjo wa loso gi lwedo matin basics mana mapiyo mana basics achiel ariyo adek macho neno mago nyalo dongodo ka watieko ka achiel kod wach ni mogik kachako kodi Walter okay ka janeno dwa mondo puonje koro anyalo chako gi basic matin basic en mar ABCD koro ABCD no koro wabo chako ni A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z mage basics A to Z then from there ko kidhi mos mokinyi godhiambo koro wacho ni good morning good morning yes good morning good afternoon good evening then good night yes then bye wacho ni good morning good afternoon good evening good night okina kamba punjra mati yes to ABCD bi wacho ni A B C D E F G H I J K L
M N O P Q R S T U V W X kama X kata kama o kama X Y Z kama ageno ni janno magwa bendo make mati wachni mogik walta kwa tieko thank you kama thank you en wacho ni welcome yes wachni mogik walta kwa tieko koro wachna mogik ni jowa man gi ng'ol mar winjo kawuono en chiengwa watime uru maber ni jonyuol kumoro ma untiere opuonjore sign language ng'eni gi nyathi dala kanyo kik iwe obed dala kanyo en gi ratiro mare madhi somo kantie tich kamoro ni jo companies mantie kumoro mantiere please employ these people they are well equipped and well knowledge koro interpreters kaka wach ni di pesa onge mano ratiro wa make action on it we employ this interpreter niramo wadoko nero kamano kuom washoni yango dichieng makawuono kendo yango wigni wadoko nero kamano joramogi timuro kinda kamano to gima kwayo ketne sign language from morning to evening iru kamano winjo kwayo makare Josephine wachni mogik kotieko yes wachna mogik daher wacho ni wane dwe mar Deaf Awareness Month September so dimwama this month nen no human rights without sign language yes so maen mana to accelerate embracing inclusion mar sectors mora ma wantie Kenya ka daher wacho ni ng'ama nigi ng'ol winjo okay a person with disabilities does not have has ability and disability is not inability yes gin gi skills jogi gin joma nigi skills to gin gi uwezo mar timo gimoro amora kaka wan koro wabed joma nyalo embrace to ka jite nyalo bedo gi passion mar learning sign language mondo kiromo gi ng'at ma onge nigi ng'ol mar koso winjo kumoro amora to you can at least communicate in sign language we embrace it as the third national language and kumoro amora joma timo advocacy on disability we salute you guys and erokamano ramogi kuom thuolon erokamano inya Josephine Lumumba jakinera tiche jomongol kachil kod in Walter Asewe jalok wach kum ka thulu maru kinyi makawuono mar chope studio marwa mar mondo me wabed kod twak makami wacho ka ni thank you mar chopo studio kinyi makawuono nyakora muge jwang imbenda gonero kama na inya kuom bedo kod nyaka gisani mochope giko mar twak marwa to mana kaka iwinjo kanyo kiwacho ni ng'ol okeno hinga disability is not inability owinjo bedni wachwalo thuolo kata imiyo jogo mantiere kod ng'ol mora more pacho kae thuolo maromre kod jogo maonge kod ng'ol kendo ageno ni sirikal biro bedo ka keto kata lwasi makare mar neno ni sign language interpreter kata jolok wach nitiere migepe mopogore mag sirikal mar mondo mi tiek language barrier kod jogo manitiere kod ng'ol mar winjo nyakora muge jwang wakaw mana yuyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya kik dhi mabor